nokoso ne rawere gieki. Mano mokwongo, ka ikoso ne ng'ato ting'eyo ni wuon, ok ichak ni Trevor ka koso ni to iwena. Iwacho ni nyakora nding'o nya koso ni ka kod ka omiyo yie iwena. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni ing'e ni ker en ng'at ma jasiasa. Ng'uono manokwayo gi kora wuon kaka nene to en wach mar dwaro mondo duok mbi kendo omed sero rawere maoluongo ni Gen Z mondo med sudo machiegni kuome, nikech ok ine adiera ahinya e kwayo mokwayo nendo. Gimomiyo awacho ni ok ine adiera ahinya e kwayo mokwayo no, nikech gik moko duto ma higa mokalo dwe mar 6 jo Gen Z ne okwayo ni mondo otim kendo lokruok mane gidwaro ni mondo gine sirikal. Ker odhi moketogi mano mong'ukni matin bang'e to chako doka e wang'e wuon. Waneno kodwoko jok maluongo ni advisors turi mano osewacho ni ok obi bedo go. Waneno ka jok mane mibadhi omako omieno duto tetete ng'enygi nodhi modwoko modogo bedo jotend migepe kuonde ma opogore. Waneno ka tich kod omenda e yo mar mibadhi omedo nya. Ka waneno report mar Auditor General's Office omedo siemo kuonde mang'eny ma omenda mar jokenya otiye maber. Omiyo kwayo ng'uono ma ker okwayo go jopiny gi kora wuon adiera onge iye. En wach mar lombo ji mondo liet odog piny, molo ahinya ka ochomo dwe makiny ma wadhi e rapar mar higa mokwongo bang'e Gen Z ng'anyo piny ka. In ni nonego time nang'o nikech jadolo nitiere chik